gidak e piny mar Kanan, piny mopong' gi chak kod mor kich. Tinya neno ka chuny dhano, mane manyalo miyi example mar siasa mathurwa. Jo-Israel kaka nogik mane gigike Nam Makwar, to ne gichako ywak ne Musa. Gimomiyo Musa ogologi ka gineno ka joka lawogi. Ni Farao noparo lawo jo-Israel gi geche mopong' kod joidh ambuoche. Jo-Israel kane gineno wachno, ne giywak ne Musa ahinya. Ne nigolowa nang'o Misiri, makoro wadhi tho malich e dier nam. Iwinjo? To Musa nolamo wuoro kosaya ahinya. Ma Musa nogoyo pi mobarore diriyo magi ng'ato. Ma kakoro ne giwuothe nam to ne gimor. Kendo gimor kabisa ka gidhi, to ka ne giseng'ado kocha, to kendo gichako paro kane kech ka giring'o mane gichamo Misiri. Iwinjo? Ma joma nochopo, manotieko